Jaod bura ma Khwisero Christopher Seka okwayo tend duond bura mar ODM mondo ne ni chenro mag dongruok opog maromre e gwenge duto ma pacho ka nyaka e gwenge mag Imbo mar Kenya e bwo winjruok mar broad based. Aseka ywak ni thoth chenro mag dongruok osebed kitere gwenge ma Kaluo kata doko ni gwenge mag Imbo mar Kenya osebedo ka siro lwedo Raila Odinga kuom higni mathoth. Aseka mane lose gwenge ma Ebukwala e kar chung'od burano e kinde mar nyasi mar yawo kilese mag somo manoger kod omenda mar NGCDF ne opako omenda mag NGCDF kuom nyalo kelo dongruok e gwenge duto ma pacho ka kendo kwayo senators mondo opwodh paro mar chik madhi miyo jood bura thuolo mar dhi nyime telo ne NGCDF. Gie kindeno jaod bura ma Matungo Peter Nabulindo oseyo jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna kuom dhiajo weche ne jatend piny William Ruto. Best government tuko na ODM na UDA. Wanapogawa vitu zile zimekuja katika mrengo wetu wa ODM, wakumbuke ya kwamba Waluya pia wako katika ODM. Wanapoweka miradi kule Nyanza pia wakumbuke ile nafasi wamepewa na Ruto ya miradi pia sisi watupee kidogo. And this is the what we are saying ya kwamba time ya Mluya kutumiwa imefika mwisho. Hatutaendelea kubeba watu kwa migongo. Wakati ugali unaiva wanatusahau. Wakati kura inaanza kufika karibu ndio wanaanza kuja kuonekana na wanaanza kusema tu Waluya twende mbele. Sisi tutasimama na ule mtu ambaye anatusaidia kimaendeleo. Juzi mmeona Edwin Sifuna ambaye ni Secretary General wetu wa ODM akienda kwa station akaongea mambo mengi na akakanusha mkubwa wetu ambaye anaitwa Raila Odinga. Kwangu mimi naona hiyo ni makosa. Kama Secretary General ambaye ni mdogo wa Raila hana ruhusa ya kukanusha ama kupinga mambo ambayo Raila amepitisha. Raila alipitisha kwamba sisi tufanye kazi na serikali ambayo ipo mpaka 2027. Ikifika